Oganda Luo e kaunti ma Garissa osidho Gavana Nathif Adam ma kaunti no kaka ogai margi. E nyasi mane obagi mar goyo erokamano ne Gavana Nathif kuom yiero jaluo kaka achiel kuom apisas mage, Gavana ne osingo mar tiyo kanyakla gi oganda mawuok e dhoudi duto ma pacho ka ma odak e kaunti no mondo okel dongruok ne jopiny. We need to invite the person representing the youth. So like to recognize the deputy governor to these Thanksgiving events. I've really been accused. I've been blamed. Why am I doing this? Why am I giving so many positions to the non-originals, as they call them? I don't subscribe to that. Maybe I prefer everybody here is a Kenyan, kila mtu ana haki yake. So I believe, and that's why I want to believe that the next governor, anaona my deputy ana kidogo anajipanga panga. The next governor, kama alivyosema chief officer, I've raised the bar. Now I want the next governor to give this community a ministerial position. No chief officer. Si mimi nipeleka mpaka chief officer. Next should be what? Ministerial. CC. Wakwayo gavana mabiro biro manyien mana kaka gavana mawuok sani owacho ni gavana mabiro manyien koro nyaka miwa minister ok chief officer kende. Kendo wageno ni kaluwore gi unity ma wan godo e Garissa kaka joluo wabro yudo gima wadwaro. Kuom mano akwayo joge waduto te mane Garissa ka kata jok maneno wa gi dala kocha ka nitiere ng'ati moro amora modak Garissa ka to nyise mondo bedie e buchwa miluongo ne Garissa Nyanam Welfare Club.